chieng' chabich kawuono niendi kabende en tarik 10 maendi ma koro wantiere godo e dwe mar 7 en kindego mag yugni koyo ng'ich thi Nairobi kaendi koro en koyo machwe to bende en kaka betga dwe mar 7 ka dwe mar 7 sama koro warie kindego mag opon kama bende chieng' biro rienye nyowuoyo nyaka chop Desemba. Kata kamano endo machiegni ahinya e weche giki mag nonro mar oboke, nyinga en Nick Okello. Ageno ni chieng' maber kamoro amora ma intiere, kochakore wuok chieng' nyaka podho chieng' untiere kare, nyandwat nyaka wegego eko mag echo masawa untiere bende okang' endo mane kare. An goboke ariyo kaendi mabiro chiwo lergi to mna wechego eko mana makoro biro bedo ni koro nyalo mako wang' mara en mna nyisi mondo mi aluom ka gi kacha wechego eko mane kare. The Daily Nation: Mount Kenya charts Uhuru succession. Ma kore wach mantigo ni kuma gadiere ma Kenya sani koro chako paro ng'ano manyalo kawo kar migosi Uhuru Kenyatta koro oaye tich. Mano higa mar 2022. Presence of Peter Kenneth at Wednesday's gathering of elected and government leaders held to lay the ground for the region's political roadmap was not lost on observers. This is the former Gatanga MP being groomed for bigger things? Kuri pala samaro Peter Kenneth ele ngano mabesa samaro koro inyalo bedni koro ikawa achiel kachiel kaka ngano ino bende bro kawo mano endo kom mar Uhuru Kenyatta bende ko mag Central Kenya en wach mantiere kanyo. Regional leaders said to be lobbying to have Mr. Peter Kenneth appointed to the cabinet as the first step in preparing him to take the mantle from President Uhuru Kenyatta when his term ends in 2022. Magita ginchenro weko manene koro Uhuru nyalo yudo ng'ano endo makoro kawo kare nadi. Tabende yang'iyo ni e gwenge ko mag Central Kenya sani jasiasa masani koro nigi nyalo kata mantiere koda ka ng'iyo mang'eny giche mag siasa gweng' ma Peter Kenneth. Kata kamano anta golo mana pacho kacha ni en kodhi makoro kono mana ka pacha kaka Nick Okello kik mondo ng'ato koro biwe en Nick no wacho ni jo Central en mana kaka bende aneno ka koro ng'iyo ji te mantiere kanyende yore go mag siasa. Ko kamano kaendi wachre ni koro no kaendi a jet for Baba's return. Nitie kalapapla moro kaendi manyangafu ahinya makoro nye migosi Hassan Joho kod Junet Mohamed Jinjo dhi godo Dubai neno migosi Raila Amolo Odinga en maendi ma iluongo ni Luxury Constellation Aviation Airline. Maendi en private jet manendo mar Airbus mabende olose manendo kaka A318 to 112 CJ Elite. Maendi en mna mar jogo kuma nigi nyalo, en kalapapla molos na joma nigi nyalo ka koro tipo mar Junet kod Raila nitiere kanyo kod bende Joho kanye gidhi lime. Ito boke ndi mar ariyo en wach mar Mount Kenya no endo Ruto be sani koro keto wang'e mano endo e yudo kom endo ma jatend piny owacho. Sani koro gima koro timo maduong' ahinya en ni odhi mondo mi koro obed machiegni gi jogo mantiere piny, jomoluongo ga ni hustlers. Ochiwo gigo eko mag salunde, omiyo ji mago machinde mag luoko gache. E seche ma antie to boke ni mar adek, fully fit Raila set for grand return aboard luxury flight. Mane wach mantiere ni Raila sani koro osechango kendo koro oikre mar duogo achiel kachiel mano endo e piny Kenya kaendi. Johan Junet aboard private jet to Dubai to see ODM chief who is expected back this weekend. Raila koro nyalo dogo chieng' Jumapil mano ende gima wachre kaendi bang' koro oseyudo thieth gi bero manyo dhi timne mano ende dier ng'e. Ka ang'iyo kaendi Uhuru throws his weight behind Amina's bid to lead Global Trade Agency. Ma en gima sani nyowacho nyoro ni koro Amina Mohamed dwaro mondo mi koro bed ni en jatelo mar World Trade Organization. Koro Uhuru Kenyatta nyomo miye sir mar mondo mi odhi nyime lare. Ngilu be koro kuome nyomo kerot sama bende koro ne doho tamre yie kod kwayo mare manyo tero mondo kik thiche oko. Mane ler mantie kanyo to boke nindo mar 4. Wach maduong' mantiere kae en ni 6 in 10 workers rendered jobless by virus. Parane ni dweche 4 kende kiromo gi jo Kenya 10 auchiel kuom gi onge tich nikech coronavirus. Gini koro sekala chieth nadi malich ahinya ma ji kaka ji timre onge. Some 49.9% of Kenyans are not working in May, but figure shot to 61.9 following the following month. En gima ok yot. Kiparo joma kamago te owuok e tich, uchumi mar Kenya orie kanye nikech weche giki mag Covid. Sama kama jo Kenya mang'eny kadhe matek ahinya, jok nyal chulo ute, tim weche tek ahinya. To kanyo bedo ka nitie landlords moko bende koro wigi otimo tama ma ok ne ni ji hinyre. Isebedo kode kata higni 2-3 chule, sani koro tich tek, koro landlord kiano timinadi, kio timinadi, ok en gima haki.
to kaendi ber ka koro nitiere winjruok makare mondo mi kik iket ng'ato mondo kadhi gima tek e sama chalo kama, nikech ok en hero mar ng'ato ka ng'ato mondo ne korona obi mondo roch ngima mar ji. Joma ng'eny dhi dala, joma ng'eny owe tich, joma ng'eny kaka timre onge. En kinde matek ahinya ma Nyasaye manyalo lamo ne oganda jo Kenya. Mane kaka ler nitiere. Weche mag Covid ni kaendi Kemri wacho ni koro giwe kawo mago eko samples mawuok e osiptande mamoko. Aparo ni king'iyo kwano mar Kenya ni be samoro nyaka ng'iye maber, nikech Kemri wacho ni koro sani endi koro ok gibi kawo samples, ati ni koro remo kata migolo kata nonro ma koro wuok e osiptande go mag ji giwegi koro ok bi ternegi, nikech giwacho ni jogi iki nyiso ji mondo ochul 5,000 to gik ka gitero Kemri yudo mondo mi otimnegi nono. Koro Kemri wacho ni angang' timuru kaka ung'eyo. Koro Kemri wacho ni gibo matimo koro mana mago kuma kuondego ma piny owacho koro sani osepuodho kende mondo wang'e to koro Covid ni endi ma Kenya ni dolandre mana muom ahinya. Mane gima duong' ne bende wang'iyo kanyo endo. Weche ma Covid ni kanyo endo king'iyo nyaka ka Afrika sani nitiere omedo mna idho waselalo ji 12,200 e osi mar Afrika ka endi ne Covid-19 nyaka sani. Wach ma ok ber ahinya. Tae bende kanyo be ang'iyo ka nitiere health certificate isolation a must for visitors to Kenya. Mane wach manitiere sani koro kero nye Kenya ka endi nyaka tere quarantine. Ma ing'eni gima nitiere nyaka keti tenge kuom ndalo mowinjore mar mondo mi koro ng'e ka bende in gi Covid kosi ionge godo. Nitiere nurse moro Kenyatta ma koro nyori ka nigi timbe maricho ma koro nye kawo certificate mar Covid to koro miyo ji e yo marachach mibadhi gi wang' matek. Manendo e kaka koro nye okete matek ahinya kendo tere nyaka e doho. Ito bokeni mar 9 lero mano. Tae bende wang'e to koro ere kaka Rwanda Kigali odoko piny ahinya ke mar kute mag corona. Ang'o ma gitimo maber moloyo wan gi pinje moko mag Afrika. Wajosomo kod jondiko nitiere kwa mabena bro keto kaendi kang'ito bokeni mar 11 page 11 mar oboke ni endi nitiere jandiko marahuma maendi en jagono endo ma wang'e maber ahinya ni en journalist mosebedo ka ndiko kuom higni mang'eny. Iluongo ni Dominic Odipo. Nondiko ne Standard newspaper. Odipo sani endi tuo kendo pok obedo ka koro tiyo kuom thuolo malach ahinya. Odipo en ng'ama osebedo ka nitiere e media kaendi kata kana nasoma articles keka nitie mana kia e high school chon, but koro tuo entiere gi thagruok malich ahinya. Koro Caleb Atemi ma bende en jafwambo ondiko kaendi ka koima mondo mi koro ji orne Odipo kony. En gi weche go kuma thago ngimane en e osiptal oloro $2 million. Wakonye uru wan kaka jofwambo kamoro amora ma wantiere, ma en nyawadwa wamakre ure kanyakla. Paybill number oket kanyo endo 720 707. Mano te nitiere kata account number bende nyalo ore mano endo mabende ochiw kanyo endo achiel kachiel. Kidwaro mang'eny wanyalo chiwoni. Dominic Odipo magi gin jofwambo ma jotene ma wan koro waluwo mana bang'e kaka wasomo kaka ne gitiyo. En gima ber malich omiyo sani endi en piny waumre kendo wamakre kode. Weche mantiere kabire counties kaendi aneno ka counties ma Nyanza kaendi Kisumu wacho ni koro Maseno University creating waste treatment ponds. Sani koro mbalariany ma Maseno osechako chenro go mag loso kuno minyalo ketie taka. Mane wach manitiere kanyo ma koro sani koro iloso kuom gimakre koda Kanema ma bende en National Environment Management Authority. Bende koro gimakre godo e loso chenro ni endi en gima ber ahinya. Kendo bende kapod nitiere Kisumu County kanyo endo nitiere nyithindo moko madirom 1,000 ma sani koro oter kendo duok mag kone jonyuolgi. Mancha ne nitiere kuma Kisumu ma bende ne wuotho yelo kata street kids kata ninja. Sani koro makgi moter gi moko duok kuom na kwendo jonyuolgi, moko duok e miechgi, moko bende sani koro migi manyalo timo. En gima ber ahinya. To yamo be kucha wach marach mowuok kuma be en koro nitie jadolo moro bishop ma wang'e tek ta ma koro nyo okawo nyathi moro jahigni 12 obambo. Bishop ma jahigni 50 in higni 50 gi te nyaka ne chak dongo bibed gi higni 50. Pok iyudo mon moromi bishop mondo mi koro iser mondo ibed mos mondo iweri gi nyithindo ma jahigni 12 ma pod olap dhogi jurni ne kendo ibambo. Mano satan marang'ongo konego luongi ni bishop nikech mago eko gin gik mag kelo ni ji wich kuot e gweng'. Police in Homa Bay are holding a 50-year-old bishop suspected to have defiled a 12-year-old stepdaughter in Kasewe sublocation, Rachuonyo East Sub-County. Maendi nyachalo stepdaughter en kaka nyari. Kao maendi mibambo. Yugini prabich misada ke penye kago eko ibore kabisa nikech kapok isero mon moromi 50 years. Pwede manya nyithindo ma jahigni 12 pod ilurine gi kendo koro iporo kuomgi ka kwach. Mano uwi koro ok konyi kendo mano wacho ni koro sani koro paro rengo to guom kanya koro paro rengo to guome kuom bishop mano endo en timarach. Iketho nying od Nyasaye gi tich mar Nyasaye. Mano gima ok wanyal yie achiel kachiel. Mar jachien mantie kuomino endo wachike nying Yesu Kristo. Ka wadhi nyime
Watieko kaendi kod weche mag tuke. Liverpool post record bid ma wach mantiere City crash Newcastle. Liverpool sando ema mondo mi koro wakaw points mang'eny. Mani wasekawo simbo. Gima koro thagwa ni koro mondo koro walosane manendo ma en sigana. Kotieko wacho ni kaendi, why governors must now appoint deputies. The president has assented to bill compelling county chiefs to fill vacancies. Kaka koro Nairobi onge kata gi deputy governor. Sani koro Uhuru nyose keto koke e bill ma ni koro ber mar mondo mi kosa ni governor ka governor oyier jalupne. Onge ni wewe kanyo endo ka koro ling kamano. The Standard. Baba while you are away. Baba samani yonge. Mane wacho kaendi kama Indian Raila. State of handshake. Top ODM leaders take flight to Emirates to see and brief Raila on the going-ons, but also to take fresh instructions. Will the political chessboard change or will everything wait for his return? Mane gimi penjo niko saniendi Raila koro nyodhi nyiso weche manitiere weche mag siasa to bende odhi golo paro kaka nyalo ti kosi wacho ni koro tangri nyako duogi kosi gimo ko bodhe adhi nyime mane kaka ipenjo machana Raila ni kaka koro onge piny kaendi weche mag siasa muka ing'eni koro kaendi no ka lab siasa kaendi koro dhano koro kichna nikech Raila pod onge. Machana Raila ni kose biro kama endi to koro siasa iye chako papni koro siasa koro iyo mako mach mane gimi chama wach kaendi koro baba while you are away, baba samani yonge, siasa ling thi koro ka babo duogo chieng' Sunday babo koduogo to penjo ka koro kendo ojo chako dhi nene nadi seso chaka mane wacho mantiere ka koro Junet bet kaendi gi Joho gintie mos kaendi gi Tom na ang'wanye gi madhoni kang'iyo kaendi jogi nitie kaendi gi snacks moko kaendi ma koro aneno ka koro nye giloro mos kaendi ndege no endo ma bende marahuma malich ahinya miting'o go joma nigi nyalo mane wacho mantiere kanyo. Obila osenyiso ni roadblocks ogol mane gima wacho remove roadblocks. Police chief orders. Under the new guidelines, officers are required to patrol highways as they enforce traffic regulations. Manegi manitiere. Wachni kosa ni ndio nebeni koro patrol. Oringa kini keto kamora chiel ni magachi ka biro ni to kanya mechu sling 55 ka gikawanya ka sling 20. Sani ko tindio bila ngoni modo kunya ka change. Kido change to gile mami road block kanyo. Maneni koro gine gi yao hala. Koro wachi road block goeko mondo miyo gole gi achiel kachiel. Wabro ngene ka bende gine bro timre. Niche nase wache sani ndi poro dhi nyime. Kum jogo mosebedo e piny kaendi ngi kinde moromo. Be ung'eyo kamiluongo ni IMAX 20th Century Plaza mantiere town. Maji te apane joma nodongo higni machien kanyogo neno sinema kanyo malich ahinya. Man was the only point manyalo dhi mondo ne all the movies gite. Kapok ne weche mag YouTube biro kiang'o Netflix nini gigi ne onge te kanyo makaro kane nitie kata gi jaber ni moro iro tiri out nyaki kadh kode kanyo mudho ne sinema kore ka ing'eni kara kore ka hero poto sani endi kore go e piny end of an era odno kore go piny apa ndo ger moro manyien. Wow, honor of anger IMAX 20th Century fights to salvage dying culture as theater equipment set to go under the helm over 4.5 million. Mageche mantiere kanyendo. Benyano sinema mora 20th. Wacho Raila gi Joho gintiere kaendi. Mana wacho ne jogo kuma bendo sepa ne joma osetegno matin. Rowere moko manie 20 years kato ko nyal ng'eyo ni kanyo to nang' mane timre. Gini gina na wat mondi kanyo 20th Century Plus lakini anyalo wacho ni ji mang'eny ahinya ne oyudo kend kanyo. Very many unions oyud kanyo, ji mang'eny anyalo sarus gi kanyo, mane kama nyaka nitiere nyako kaka nyako wacho ni karawuoyi ni endi ohera. Mano was real love. Tinde inyiso nyako ni aoro ni link mar YouTube mondo ibendi watch ane movie fulani. O watch ka nitiere Marsabit inti Nairobi to wacho ni koro ni hera koro poto. Onge. And millions of Kenyans can't pay rent, buy food as virus fever rises, survey reveals. Wacho mantiere kata chiemo jok nyalo nyiewo. Ena chidha di malich ahinya. Kinyo ito bokni mara uchile. So mane mudi ng'engi momiyo koro virus ni koro ohinyo ahinya. Jo Kenya kadho kama tek. Ani chunya samoro dok piny ka ng'iyo kecho bende wakadhi gik machal kamago. Omiyo so mondi ng'e ni en ang'o manitiere kanyo. Kagwe warns of spike in infections. Sani kwa chini koro corona bro the nyoro nye en 447. Majo moko pinyo adieri koro nyoro kende manyo yao gino di chinga cheli. Nosoro ma 447. Karabanga juma chelo di bedo ni ya waramnadi. To manye ji didalani gine nyo pim kanye ji mang'eny penjo mang'eny chala kamago kata kamano ndo mane wach mantie ito Kenya mara par so mane burial of a kind for a man with the 10 wives 200 grandchildren yewi moko temo in gi mona par menyuomo in gi nyekwayo 200 gi nyithindo 24 ma wuoyi nyo ike niluonge ni Zakayo Megwe
e gwenge ko mag Mary County kucha o Gembe Central. Ma endi jaduong' koro nyoyi kod jogi kende minyuolo marembi to en gi mbieny be en gi nduklu, en gi nyikwaye, en gi nduklu gi mbieny be. Mago generations ang'wen moneno mage. Koro oike mna gi joge kende go romo aroma liel, onge ng'ama idwaro kedo kata skul gi romo aroma kigin. Chala kuku denja marwa. Ka ang'iyo kaendi, Atwoli, we did not beg for a bus at State House. Michael weche kuma siasa magwa luya. So mabende koro Mudhama nyiso, Mudhama told to respect Kalonzo. Nyiso Mudhama mondo mi luor Kalonzo. Chiwane luor ne migosi Kalonzo Musyoka. Pajoso moko jondiko ni kanyo, ai ndio boge kaendi manyaka koro mato nyaka nyisu ang'enda ka to rumo. Ano kala reta bara nyisa mondo wuok ka. Ta wuok e ng'wech. Ndio boge kaendi maendi mag The Pulse. En oboke nendo mabende oting'o weche ko mag dusruok, weche mag hera, weche mag jogo man gi huma kaka celebs. En mano endo ma joma rowere ahinya inyalo somo ni kendo koro ang'o mantiere iye kaendi. En oboke malang' ma inyalo tiyogo kanyo on the night shift. Mano e ler mantiere. Ka atieko wach ma Liverpool pod ni kanyo, tae matang' amed kanyo endo onge. En mana kamano modong' wagonjo e weche manyien magwa kawuono. Ko kamano bedo koro dirano endo mantiere gi kwe maber. An nyinga en Nick Okello.